Bende to Nduku bende na wacho ni nitiere weche mabende ninyalo kata mna tiek ki county itieko county kacha jod bura ubedo tuloso kata mna gi duol kar mitiere od bura mar senate mana kaka Nduku na wacho ibiro bedo kimia pache kini thuolo machuok en mana ni Nduku bende gi sane koro wange mbele oduol oseresi gi od bura mar senate angeni MCAs bende kapo nono nyalo kawo okang machielo nikech angeni bende nyaka kata mna duoge e od bura mar senate angeni kini thuolo mar higni ang'wen tiche county ma Siaya dwa bedo nade oduol odoche manyoro kani kaka wacho ni gin gionge pogruok mora mora personal differences gionge godo gi orengo mana ideological differences tichi do bedo na ingeni kiwinjo kuom jaod bura ma Siaya county to ginjo mane igi wang mangato wiye to kijatelo to yiwang ibiro nego ji kata ibiro wang ot koro kine ka ywane magimi wich kuot ingen wane jo Siaya ingen gin giwega ni gin jo Siaya wane ga jo Siaya magimi wich kuot and in fact they don't know that Siaya kirango the history enemen go jomo sogole jo mabeyo mogik and the constituency mo it is the best even academically koro kae ni muduogo reason kan yewang kora penja to kara jogi amarach gitim nango nikech gin ne gigeno ni senate you can't just say okinyalo wacho ni ngane oyanya koro nyaka benda chulo. You understand? Negin gurusa. Ingen jogi monego dio improve. Angi maneno ma jogi odio tim. Jogi odio improve. Oduolo nwangade manyala address the assembly. Assembly be nyalo penje penjo. Gavana beno nwangade manyala the address the assembly. Assembly openje penjo. And again, samakoro gi brief Governor mi oduol the deputy mare power to oversee certain committee aspect. Where does he ere kama ka governor osobedo deputy governor osobedo briefed and ogi kune this decision o make decision from here kusobedo brief governor iwinja to gi pedi mesa kai gi winjere ni no di chiengni o kana bed na they address the assembly you go and address these issues or the governor bedo go di chieng katiba mapacho kaindi